Jumbe ma bende osekalo jodak ma sub county ma Game osebedo ka penjore ni to en ang'o matimore kaluwore koda chal mar arita ma bende osebedo ka onjaore kono kaluwore koda monj mitimo ne nyithindo manyiri kanyakla kod wakeini ma ibambo ringregi ing'ado kendo moko kuom ringregi iyudo mana e aora Yala. Oken gino motimore achiel, ariyo kata adek kende, gin kwan ma bende medore ka bende penjo maduong' ma bende gintiere godo ni to sirkal ma kaunti no ni kanye mondo okaw okang' moreto ne jalno ero ma bende kata jogo mosebedo ka nego jodak ahinya mago mag Game Yala. Ka bende pod wamedo mana nono weche mag siasa madhi nyime pacho kendie, gin chike mage ma bende tayo weche tiyo kod magina kata lisasi pacho kendie. Bende e kindeni ma igoyo twak, idwar mondo twak obedie kendo jomoko bende wacho ni mondo ng'anyo kik dhi mbele. En yo mane ma bende piny Kenya nyalo chomo ng'anyo koso twak magi duto ma bende wakoloni e kinda mamoko to gi sani ma omiyo pek gin magi. East Game nitie nyithindo ariyo moneg. Yala Township nitie nyathi manyako moneg, nyathi school kod mama makoro onegni within a span of 2 months. Jogwenge sub county ma Game Yala yuago rochruok arita tok ma hewa keni ang'wen negi e yo makoch kendo ringrege yud kojwang'. Piga risasi na uwe. Hiyo ni sababu ya hasira. Kina hasira ni nini? Tuzungumze na hawa watoto. Tuzungumze na wazee. Na kina mama. Wote kongamano. Ogai mar ODM Raila Odinga okoya jatend piny mondo oduok mirimbe piny mamiyo ogolo chike kaka mar goyo gi magina tiende jomaundu. Hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa sahi ni zaidi ya shilingi 1150. William Samoya, fanya utu na huruma utukatie imiwa. Jopur sayo sirkal kuom chungo chenro marego niang' e kinde ma sirkal to jiwoge ni mar gibiro bedo gi yuto mobup tok dweche adek. Plastic waste gin waste manigi rach mang'eny e alwora, gin gik ma ok tow kendo ginyalo tieko higni mang'eny e lowo. E sigana moyiedhi kawuono warango kako siptende choko kendo wito taka magi kaka yor konyo rita alwora. Akwa imondi bed kodwa nyaka giko nyenga jae lieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Lit kod kuyo makanyuola mathoth e alwora mar Nyansiongo e sub county ma Borabu, county ma Nyamira, tok ji aboro yangi no wito ngimagi e masira ma koch mar apaya motimore Kijauri odhiambo manyoro. To kaka ripota mora Sifros Okinda lero, mohewo ji 15 manyotonye masira no medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e counties ma Nyamira, Kanyakla kod mano ma Kisii. Geso Okinyi. Chenro mar alam dhi nyime bomani toko wete ariyo magin yawuoyi kendgi ot achiel wito ngimagi kar masira manyotimore dhiambo manyoro tok lori nye wito brek kendo tuomo gari manyoro Bat Mekenye kod owadgi Edward nyonitiere iye. Kaluwore kod anyuola mar rowere ariyogo, owetego maneriko wuok e liel moro nyochungo nyamburko margi gi ngapaya kama mondegi to kod jirani moro ma bende nye gin godo nyolor madhi nyiewo chiemo e chiro mar Kijauri kanyo kama nye masira ojukogie. Wale ndugu zangu wawili wakakufa pale pale, lakini wake zao na huyu mama jirani wakaweza kuponea. Ndio wavulana pekee wa hiyo familia ya Mekenye. Sasa vile wamekufa, tumekuwa na pengo kubwa sana katika hiyo familia. Wuoth notero wanyake od thieth ma Nyansiongo. Ka waido ka anyuola mathoth mag joma nyowito ngimagi opong'o. Anyuola mar mosenindo Haron Mecha, rawera ma jahigni 22, manyotuom kod lori no ka uso laini mag sime, poko yeni nyathigi owegi chutho. Imekuwa ni kitu ya kusikitisha sana, imetusunisha kama familia. Ni kijana ambaye alikuwa anajitafutia, anapenda kazi yake, alikuwa hapo anauza line za Airtel. Alafu kwa bahati mbaya gari karusi control ikakuja hapo, hiyo kichwa yote ya hiyo trailer ikamgonga kichwa yote. Hapa hakuna kichwa yote, hakuna hapa mkono, hakuna kila kitu hakuna. Sasa tuko tunalia, hakuna vile. Sasa tumehangaika sana. Jana tulimpoteza anti yetu ambaye alikuwa amesubiri gari ya pande. Gari likatoka juu likamgonga, ikamfunja miguu yote,
and internal organs tumbo ikamuua pale. Anyuola machielo en mar John Abuga mabende chopo kato kwito wuodgi Joseph Mumanyi. Achali ilipatikana hapa Gichauri. Sasa tu kwa tunasema ati nani amekufa, lakini kwa kupigwa masimu tukaambiwa mtoto fulani, mtoto wa ndugu yake amekufa. Sasa ni ngumu kwetu. Anyuola modaki aluora kama Masira Nyoti mrem koro kwa sirikal mondo ketne girango kung'wecha kata bumps kaka yorno mar geng'o masiche mag apaya makinde ka kinde kachiel gi yawa apaya no. Tangu 2017 nafanya biashara, ajali imefanyika hapa mingi. Hata ile ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 11 niliumia mguu kidogo. President ambao ni Ruto si alizuma hapo akatuambia atamaliza soko cha malizika, hakuna barabara ila tuambie taenda hivi, Lamu itawekwa, tuko na sita. Serikali kuu iweke vidhibiti mwendo hapa kwa hii barabara ya Kijauri. Manake gari ikitoka juu kama imekosa brakes ama nini, hakuna kitu ingine, inakuja tu inagonga hao watu ambao ni wachuuzi. Watu wa Kenya hawatafika hapa kutengeneza hizo bumps. Sisi wenyewe tukishirikiana na wananchi tutakuja, tutanunua simiti, tutatengeneza bumps kwa hizo mabarabara sisi wenyewe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mohe wa Kenya ng'wen moting'o nyithind skul kod ja ohala osewito ngimagi kendo ringregi yudo kojwang' e yo makoch kuom thuolo mar dweche 2 kende e sub-county ma Gemiala ka nyaka sani onge chich moro amora mosemaki kitudo gi nek makamago. Jafwambo marwa Steve Biko nolimo moko kuom familia mosekale midhiero mar wito joheragi kokalo kuom nek makochno kendo losonwa report makamae. East Game nitie nyithindo 2 moneg. Yala Township nitie nyathi manyako moneg, nyathi school kod mama makoro nyonegni within a span of 2 months. Kuom thuolo mar dweche 2 sani, jogweng' sub-county ma Gemiala osebedo kod luoro kendo gidak ka gitang' kaluwore kod kido moro makoro wuok mar nek mageto mana wakeini kende ma ok odewo hikgi. E gweng' ma Ulumbi, lit kod kuyo miyo chuny anyuola moko kaluwore kod tho mar mama Veronica Odongo, Chiliel mosebedo ka loko ohala mar Agrovet kuom higni buora. Ne en nyako ma yanda hera ahinya, kendo anyalo wacho ne en chunya kama yanda yweyo gaye. Koro Nyasaye osetimo kamano, osekawe, aonge wach mang'eny mana wach. Mosenindo Veronica norado gi masira bang' loro kare mar ohala e boma ma Yala tich 5 mar juma mokalo kendo chako wuoth mar dok pacho. Anyuola wacho ni negi manyo ringre olalo mar aora Yala moluwaga koa tich, to kata kamano ne ok giyude. Ka isechego to ne giyudo mana ligangla mane gichichni notigo de tieko ngimane. To dhi nyime gi dwero nyaka otieno saa 9. Ne wabang'e to waweyo ka ok wayude wadhi dala kata gi polise go no koro wadhi wandiko statement mar ng'at ma olala, missing person. Tok ndalo 3 noyud ringrene kolewe pi aora Mayala. Nyathi moro noneno gimoro ka lewore e pi. Eka nobiro ogoyonwa report. Kane waringo ne wayudo ka mama no nie pi kanyo. Bang' chalo ringre Veronica e kar kano ringre Mayala, duoko mar bero nonyiso ni chalni nogoyo bindi kod gimoro madik e dier wiye gino mane okelo thone. Mar daktari ne nyiswa ni kaka nonyume pi nogo ka wiye, koro remo chal ne bleed into the brain, kech ne chal nogoye kod blunt object. Koro mano was the main cause according to the reports. Kakoro familia ni ikore mar kowo Veronica e kar yweyo mare mogik tarik 26 dwe ni, gikwayo kony kuom piny owacho kaachiel kod josilwedo mamoko ni mar oweyo chien nyithindo manyiri 5 kod nyikwaye 3. Koro watemo mana dwaro assistance from our local community kod any other person manyalo konyowa mondo watiek barrier mare. Security e mwaywago. To moloyo Ulumbi wakani nono. Waonge gi jo sirikal motegno moritowa. Komachielo, e sub-location ma Marenyo, jopiny mane ni kod mirima mager nomonjo dala moro kendo wang'o udi 3
E dala gi achich mitudo gi nek mar nyathi manyako manyocho kwany lemo mag dende kuonde mopogore. Odiochieng' manyoro wiye kod lwetene bende noyudi kanyocha obol e od minyaga moro. E kindeno MCA Mayala Township Willy Kinyanyi noywago rochruok mar arita kwe sub-county mag Mayala kowacho ni gin kod nok mar obila ma ok nyal romo kedo gi midhiero no. Mayala Police Station waonge polise moromo. Wan gi polise chiegni 13, 15. But king'iyo the amount of gik matimre e game kata matimre Yala, we need the number mondo med number no tin. Nomedo jiwo jopiny mondo tim machiegni gi obila kendo goyo lipode mag jogo michichgo ni nyalo bedo jonjore. Nyithindo matimo gigi gidak kodwa gweng'. Watimo report ni police. Samwa suspect gimoro wanyis chief marwa, nyis kata MCA mari kilutero ka police. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawuok kanyo wadhi weche mag siasa ni jatend piny William Ruto chiwo siem mager ne jotend din kod josiasa maseyo rowere mondo odhi e ng'anyo pacho kae. Ruto wacho ni piny Kenya nitiere kama rach sani ni mar jotend din kod josiasa moko osebedo ka seyo rowere e timo timbe maundu ka giwuondore ni gimanyo ratichgi. Ochiwo siem mager ni sirkal mare biro kawo okang' mager mar chik ne ng'ata ng'ata maseyo rowere odhi e ng'anyo ma onge dewo wang'. Joyce Oduor gi ler mathoth. Makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Koloso e kaunti ma Elgeyo Marakwet kawuono, jatend piny William Ruto owuok tung' mosuo kod jotend dini kod kweth maketo sirikal tesre mowacho ni osebedo ka siayo rawere mondo ng'any kendo chiwo negi siem mager ni ka gidhi mbele gi siayo rawere to ibiro kaw negi okang' mager mar chika. Religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu, na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Ruto bende wacho ni gibiro kawo okang' mager ne jomaundu madonjore weche mag ng'anyo kendo ketho mwandu mag jopiny, wach mane osir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. Those of you who participated in destroying property in all our towns, in every town, whether it is in Nyeri, whether it is in Murang'a, whether it is Kirinyaga, whether it is in Nembu, whether it is in Meru, we will come after you, especially the people who planned those violence. And same power we have been given by the Constitution to use to sort out banditry, to sort out Al-Shabaab, is the same energy and the same strength we are going to use to sort out hooligans, people who are fighting in the streets of Nairobi, people who are invading police stations, Your Excellency, to steal guns, to burn police stations, to attack police officers. Bende gichiwo siem mager ne kweth maketo sirikal tesre, magiwacho ni onge agenda mora mora kendo gipondo e tok siasa mar dhoudi ma sirikal mapacho ka osingo mar kedo godo nyaka giko. Sikuna wale wanasema atu wanataka kushindana na mimi. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mbali na kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui kuimba Ruto must go, agenda yenu ni gani? Ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya ni uchochezi. Kazi wamefanya ile wamesucceed. The one thing we must give it to the opposition that they have done is to incite the nation. Jotelogo noloso e kinde tielo mar 9 mar chenro mar rito bungu ma Kaptagat moseneno ni lo eka 3,000 mar bungu no ogundhi. Kwamba maji ni uhai. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga dok ne paro mane ochiwo mano mar bedo piny kendo lalruok e wi dwaro mar oganda ni mano mar go mbaka kar dhi e ng'anyo makinde ka kinde magibiro ka paro medo nyuolore e wi dwaro mar Raila no ka seneta Mabusi Okiya Omtata to korka kore wacho ni twak makamago gin mana mag ketho sa mamoko kuom jotend kanise to koro siro wachno. Jafom marwa Armstrong Osutwa miyo ler mathoth.
Tok ote mare ne piny Kenya, mano mane dwaro mondo ganda jo Kenya obed piny mar lalruok, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nyadichiel kendo dok ne dwaro no. Raila koni weche ma jotelo sani puso, kamoting'o chik mar chielo gi magina jong'anyo, gin mana mirima, kendo ni jotelo go ningo were gi weche makamago. Owacho ni jong'anyo maki, kendo tere doho, kakoluwore kod chik. Na kuna chuki mingi sana katika taifa letu. Watu wanapigana, watu wanauana, hasira inakuwa mingi zaidi. Lakini hasira ni hata ukiona mtu akisema ati yo piga risasi usimuue, piga risasi na uue, hiyo ni sababu ya hasira. Lakini hasira ni nini? Hasira ni hasara. Ndio sababu nimesema hapana, piga risasi, shika, peleka kule, funga ndani, ashtakiwe. Raila omedo ni kinde koro chopo mar wuok e ndara kendo bedo piny mar lalruok e wi yok ma jopiny nitiere godo. Raila kata kamano dok ni rawere ka owacho ni gin kare dhi e ng'anyo, to kata kamano onego ji oket twak wira ni ng'anyo go ok bi kelo ber moro amora. Kila kitu iko na wakati yake, kila kitu iko na wakati yake na msimu yake. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana, lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni tunasema kwa kizungu means one end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano, lakini maandamano sio kila siku, iko na wakati yake mpaka iwe kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa, sasa tuelewane. Tokor ka kore, Seneta Mabusia Okia Mtata okwedo paro mar twakno, ka owacho ni gigo mag oganda ywago kaachiel kod ratiro ma onego lu ni e pend chik kendo ni bedo piny mar lalruok en mana ketho saa. Attempt to remove the struggle from the grassroots and put it in a boardroom and brand it National Dialogue Conference, I reject. Let the people drive this thing. The Constitution is very clear that it's the people who govern through delegation. And we cannot get to anywhere with the dialogue. Dialogue is just going to be a boardroom compromise to ensure that the current fraud continues. Judole County Masiaya komachielo ne ochiwo sir ne paro mar twak, ka giwacho ni twak paka mag onywand jokanyo duto nyaka kanisa mondo nyago lemo. Giwacho ni piny owacho mondo wetiyo kod teko mathoth e kedo gi jong'anyo, kendo ni chik mane jatend piny ochiwo ne obila mondo gol gi risasi jong'anyo en ataro mar chik. Magin sirikal, magin yudhe gin stakeholders e Kenya kae, Gen Zs. Sani koro waseng'eyo ni gin stakeholders. Kod opposition, to moloyo kanisa ma wan jotende, to kod josiasa. Mondo ji oduogi e piny mondo los. Nikech ka ji ok oloso, to waneno ka gik moko kethre aketha. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Komachielo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osingo ni piny owacho ok dhi donjore tij duol mochung' ne yiero e pachoka IEBC ka kinde moseyo jotelo maketo sirkal tesre, mowacho ni osechako seyo jokanyo manyien mar duolno. Jafwambo maro e kaunti ma Migori Joe Juma noyore chenro mane jalup jatend piny obedogo e sub county ma Kuria East. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mane oten kod mokom jotend siasa e kinde nyasi mar choko omenda mar siro grube mag okene sub county ma Kuria East ne wane duolno mochung' ne yiero pacho kae IEBC itayo kod chik ma pacho kae, kendo onge ng'at mabiro donjore e tije mag duolni. Na ni tume huru, haingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa huru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi. Ya kuamua uongozi wa taifa ni kupitia kura. Hakuna njia nyingine. Lazima ukuje uzungumze na wananchi wa Kuria, uwaambie kile unataka kuwafanyia, wakusikie na wajue vile wanataka. Kindiki wanjo telogo makwedo piny owacho ma osewuok oko mase jokanyogo mag duolno mar IEBC gin jogo eko mabende konso luoro margi ni dhi omgi e yiero mabiro. Sisi, we have no problem with IEBC. We wish them well. We ask them to stick to the constitution and the law
and we are not expecting any favor. Jalumitan piny Kenya ni wacho ni gin gi ikore mar dhi yiero ma uyanga ka oromo e higa mag 2017 kendo gin kod adieri ni gidhi yombo kare kod tich magisetimo ne jo Kenya. Ne osekwedho kwedo piny owacho kuom siasa ma onge ajenda ka omedo ne sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto osekelo lokruok mathoth e weche mag dongruok e piny Kenya nyaka ne odonje telo e higa mar 2022. Sisi tukisema 2 term ni SHA, 2 term ni stima, 2 term ni bei ya fertilizer ishuke. Hiyo ndio 2 term. Mae nosiri kod jotelo mamoko mane otene ma oting'o jatend kweth mathoth e Senate Aaron Cheriot mane oseo kweth makwedo piny owacho kuom bedo kod siasa maonge dongruok. Hii style ambayo imetokea kule Nairobi, kuna wakora kidogo wanakusanyika hapo wanasema ati wanazungumza ni kama hao peke yao ndio wako na maoni. Kwani nyinyi wananchi wa Kuria hamna maoni? Si hata nyinyi mko na maoni yenu? Giseo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua magiwacho ni tich ne otame e kinde mane nitie lemono ma jalup jatend piny Kenya kendo koro nego ling mos. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua hii kazi wewe hujafanya kwa muda mrefu. Hata ijajaa mwaka moja. Kulikuwa na mwingine alikuwa kabla. Sijui kama aliwahi kufika hapa. Sisi ambao tuko serikalini, tuko ofisini kwa muda. Na huyu muda ni muda ambao umefahamika kikatiba. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag niang' ma imbo mar Kenya kwedo maboro kang' mar piny owacho loro kembe mag rego niang' kaluwore gi nok mar niang' mosetegno. Kaka Efi Nyakidi lero, tend board mar Kenya Sugar omako chung' motegno ni okang' makamano en mar konyo jopur mondo giyud yuto makare. En okang' ma pod medo nyuolo paro ahinya to e kind jopur mag niang' ma e gwenge ma imbo ma piny Kenya. Wirani loro kembe mag rego niang' kuom dweche 3 biro mono giyudo yuto kaka owinjore. Nimesikia kampuni inafungwa hiyo wiki. Tafadhali naomba serikali mtusaidie hata wakati hata isongeshwe mpaka hata next year. Miwa yetu imeharibika. Hiyo tu ndio tegemeo letu. Kaluwore gi board mochung'ne sukari pacho ka Kenya Sugar Board, okang' makamano luwore kod nok ma niang' kendo biro chiwo thuolo mategno ne niang' ma ipuothi. The average age of Ken in Western is between 9 to 11 months up to 12 months. So with that it means the farmer is going to lose a lot of money at an average of 4 tons a month. So if we are to close at least for 3 months, then it means the farmer is going to benefit due to the increase in weight, and also the quality of the cane will be good. Korka korgi, jopuro wacho ni e kinde dweche 3 no, wuon kembe moko nyalo chungo kata riembe tich jotijegi. Dwechgi maduong' en mondo mi sirikal oyiene kembe oreg niang' mosetegno gisani. Mimi yenye kwa hapa hii ni mwezi hii ni wa 19. Imekauka kwa shamba, nilikuwa tukate, ngoja mvua ipunguke, wasikate siku zote kama weka 38 yasiko huku chini. Hasi mmengojea tu mvua ipunguke kidogo wakati. Watu wamekula miwa, watu mkiangalia kuna uchanga ya miwa hapa. Kwa hizo eka 2.5 hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa sahi ni zaidi ya shilingi 1150, ambapo hiyo ni hasara kubwa. Na mtu hasa kama mimi mkulima, kwanza sahi hata niko natoka shambani na niona na jemba hapa, so nikipoteza shilingi 1100 na rais alisema kwamba anaenda kutetea hasola watu kama mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa kulima kama sisi. Komachielo, jatatije mar Kenya Sugar Board Jude Chesire ojiwo jopur mag niang' mondo bed gi horuok kosingo ni yuto margi tok dweche 3 go biro bedo mabup. In 1 hectare the farmer is going to gain 72,000 shillings at an average of 6,000 per metric ton. So this is a decision that is good for the farmer, and in such instances millers normally mitigate this situation by advancing farmers money in order for them to cater for their needs while the mills are being prepared for reopening. After 2 months we will review the situation
and from there we'll be able to advise further. Chik maloro kembe regoniang chakre tarik 14 dweni omulo kembe abiriyo e counties ma Kakamega, Bungoma kod Busia. Kembe go gin kaka Nzoia Sugar Company, Butali Sugar Mills Limited, West Kenya Sugar Company, Mumias Sugar Limited, Busia Sugar Industry Limited, West Kenya Olepito Unit kod West Kenya Naitiri Unit. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Repono ero ma Nyakidi bende makorotero wa eyweyo wa mokongero kamana inya Joram Owiyo Gawo manu wuoda hero wacho neno Ramogi kendo lerndi twak bende wacho ni beda obilo director mar Conims Academy wacho ni mor kod chenro mar Ramogi kendo chopo ni eyono ero makare wakwayo mondo twak obede kin sirkal kod jopiny abenda neno Ramogi eyono ero makare gwenge mag Wagwe ko biero kinyisa nyinge ni in ngawa ka ote machielo mabende yudo kendi Felix Nyakwaronume kantiere Kadema Ramogi wacho ni ler kabisa lawi woda dore kantiere Rinya ibende eyudo Ramogi TV maber oimore jael maundu matimore yalo nego sirkal otimne nonro to mak jonjorego bende asiro Raila ka jotelo nigi ich wang to gima dilos onge mano kanyiro oteno mar Fred Osuru ka wadhi mane yweyo machok pod waduogo gi mamoko kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chon, an naneno ka gima in wira, to mos an nachako hero wich rach marino. Marido ko biro ka odiochieng' ma kawuono ne, to odiochieng' ma kawuono ido bedo odiochieng' maber ahinya. Akia kata gima omo ka. Vicky, karantie kaka inieraga. Indi wacho na wach ni chon, dikoro sani asetimo arus kodi. Nadi? In owadgo osiepna. Ne opidhogi gi hera, nomiyogi kar dak, kendo puonjogi tiend bedo joot. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Babawa nyalo kawo mwandu te to keti nying nyaminwa. Nikech timbe maricho mag jopiny, yawuote nobedo wasiku. Podi wachri gi siji ni wecha juoga, siji wecha ngo. Kora juga ku kwelak mbura magol tidhi golo ne kanye. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, to en lweny mar rito ngima joot. Mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiredio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa.
Machiegni kendo ng'anyo mag rowere mag Gen Z higani osekelo thoe mathoth, hinyruok achiel gi kethruok mag mwandu. Kata dok ni gisebedo ng'anyo mag kelo lokruok achiel gi kedo ne ratich oganda. Ng'anyo ma kamago osemana medo lit mathoth kod mbala e chuny jonyuol kod jopiny. Piny Kenya ochomo kanye? Jafwambo Chris Owino nigi mathoth. E bwo dwe achiel kende, boche mag remo, magina, liete, lit kod kuyo oseumo piny Kenya kalure kod ng'anyo mag kelo lokruok mag rowere mag Gen Z. E rapar mar rowere 60 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda dwe mar 6 higa mokalo, rowere 11 ne otho e lwet obila. E juma mokalo, rowere maromo 38 ne risasi mag obila ong'ado ngimagi machuok e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Sani Kenya ochomo kamarach. Unless okwabed piny, wabed gi paro maber kaka piny nyalo dhi, wachomo kamarach. Koro nyaking'e ni ng'anyo ma Kenya, sana ng'anyo ma Kenya opogre gi ng'anyo ma pinje moko molony i weche mag siasa, i weche mag governance. Pinje molony ineno ka ji ng'anyo, tineno ka onge ji matho. Ineno ka ji ng'anyo to polise bende biro to ging'e kaka gidil gi ji. Ngima rowere 49 oserumo e bwo dwe achiel kende. Ng'anyo mag kelo lokruok osemana medo liete kod kuyo e chuny jopiny. Ratiro mar ng'anyo omi jopiny kod pen chik kare 37. Kata kamano, kaluwore gi lal mathoth ma ng'anyo osekelo, paro osewuok ni mae kinde maber mar timo twak e kind sirikal kod rowere mag Gen Z kaka yo mar tieko tho e kinde ng'anyo. Kik watwagi nikech koro liet ng'eny Kenya ka sani, koro mondo waduok lietno piny, wabeduru e mesa mondo watwagi. Mano wabiro wuondore. To wanyalo mana twak ka wamanyo solution mar problem ma wafesa nini. Ka wan gadieri e chunywa ni gik mwadhi winjore, gik mwadhi wacho e twagni, bang'e wadhi keto chopo kare. Nikech kata mana higa mokalo ne watwak e yo maniluongo ni NADCO, manotele gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah. Nyaka sani gik ma ne NADCO owachogo, an awuon pok aneno ka gisebedo implemented. Nyore kane waneno kane IEBC obedo sworn in. Ogai mar ODM Raila Odinga kod kanisa mar Anglican pacho kae osejiwo rowere mag Gen Z mondo ochung' ng'anyo kendo manyo yore mamoko mag chwalo ng'ur margi. Wich bar maduong' en ka bende twak makamano ibiro keto e tim kose ibiro tiyo kode e kweyo mirima mag Gen Z kende. To ka vijende okwayo ni jok manothogi miye families gi compensation, mano ok dwar twak, mano dwaro action. Dwaro mana sirikal mondo bed pinye cabinet to giwach ni adieri vijende notho last year, vijende 60. Wa approve ni family ka family sirikal omi kony machalo kama. Ka vijende wacho ni weuru negowa, osegowa mang'eny, wasebedo memd mang'eny, wadwaro ni kik med gowa, mano ok dwar twak. Mano dwaro mana sirikal mondo wach ni yes, okosedhi maber, vijende oseinya ahinya. Wach mar go vijende ka ging'anyo, lal kodgi, mako gi tok tero gi e court, wachno orumo chakre kawuono. Mano ok dwar twak. Ok wanyal weyo twak. Twak nyaka wadhi nyime kodo. Iwinjoga? Kuonde ma ojende nitie, ojende wacho nok gidwa twak. To ojende ng'eny sani gin social media. Mara kidhi X Spaces ibon nwang'o gi kanyo. Kidhi bunge la wananchi kata gine town ka, inwang'o ka ojende ni kanyo. Every Sunday, seche ma in padri iwuoyo gi jogi, meno bende ikaw thuolo mondo iwuogo gi jopiny, mondo ipuonjgi. Koro gima dware sani en puonjruok. Nitiere yiero ka kind jonon siasa kod jopiny ni thoth dwaro mag rowere mag Gen Z kaka telo makare, tieko neko ndhicho mag rowere makwedo sirikal, tieko mibadhi kod akwede mag dhoudi nyalo tim ma onge twak. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Seyo pod med biyo ne jatend piny kalure gi chik manochiwo ne obila ma pacho kae marakore kod jonjore e kinde ng'anyo. Kalure gi chik mare mar chwado jonjore gi magine tiendegi kar negogi e kinde ng'anyo. E jumani josiasa mopogore opogore masiro kaachiel kod maseyo wachno bedo selose gala moro. Kata kamano chik mar obila to wacho nang'o kalure gi chwado jomaundu magina. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao oloso gi okil Kamaloka. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Mano e chik mane jatend piny Kenya ochiwo jumani. Ne obila marakore gi jomaundu e kinde ng'anyo. Chik manyaka sani ikwedo kendo isiro gi josiasa e okenge mopogore opogore. Moko kuom josiasa motenre kod piny owacho usibedo kasiro chik makama e Galamoro. Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Hebu niambie, polisi atatumia njia gani? Polisi 5 au 10 waende kuwashika watu 1000 waweke kwa sel. Niambie tu kweli. Itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii. Tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. Josiasa mamoko makito serikal tesre bende seo chik mane jatend piny Kenya ogolo. Naambia askari pia mnadanganywa saizi shoot to kill. If you kill a person you take personal responsibility. Tukadili na wewe kama wewe. Wacha kutuambia mabati order. Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema ambao rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti. Kata kamano, chik matayo tije obila mapachokato wachango kotendre gi chelo jomaundu gi magina. Okil Charles Midenga oloso kod Ramogi TV. Ka ng'ato nigi magina, to obila nigi magina, obila yiene tiyo gi magina. To ka ng'ato nigi bana wach ni pala, kata en mana gi rungu kende, ere tiyo gi magina. Seche moko ng'ano onge kata mana gi gir maundu. To ere kinde ma obila inyalo yiene gi mar tiyo kod magina kuom ng'ata. Police at the first instance kara mokwongo nyaka tem gimiluongo ni non-violent means mondi. Kok nyalre koka police obila nyalo tiyo gi magina. To samo tiyo gi magina nitiere gi conditions. Nyaka wang'e ni the seriousness of offense mo deal godo. Mar ariyo, force mo deal go nyaka bed oluongo gi dho ngere ni proportionate to gi attack. Mar adek, ka police dwaro protect life kata mana property, kata mana odwaro defend her himself kata herself, and then ounda ni kata ka ng'ato owuok e jela, oponde jela, to koro idwa make mondo oduoke e jela. Chik mar obila bende chiko obila okenge mowinjore gi kawo ponono ni ng'ato oyudo hinyruok e kinde rakruok. Obila ko ohinyo ng'ato, chik dwaro ni nyaka otim gino ni offer medical assistance. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka report to superior mare as a form of accountability. Mondo wach ni nyaka declare ni ne ahinyo ng'ato, to na ahinyo ng'ato e yo machalo kama. To koyudore ni nokotiyo gi magina yo makare, to 6th schedule nigi wad miluongo ni it's a disciplinary offense. Makoro IPOA come into place. Kata kamano, seyo bende podi medo biyo ne josiasa mosebedo ka loso au yaye e wi chik mane jatend piny Kenya ogolo. Sharon Ongao, Ramogi TV. E kinde ma ute thieth medo matek mar reso ngima oganda, gik ma gitiyogo e thieth kelo midhiero mar taka mawuok e yedhe kod gige plastik kod jwala malilo alwora kendo keto ngima jopiny kamarach. E sigana ni Millicent Adhiambo kolonwa kaka ute thieth moko tiyo gi lony manyasani kod kawo ndamo manyime mar tiego jopiny e wi kaka gisebedo ka gichoko kendo wito taka magi kaka yor konyo rito alwora. Ute thieth bedo ga modich kimanyo chang. Kata kamano, pidhe mag yugi nyolore e seche ogogo. Sindene, pamba, raba mag lwedo kata gloves, jwenni miboyo godo gige thieth, nyalo bedo obadho maduong' e alwora, ponono ok owitgi e yo mowinjore. E od thieth ka od thieth, penjo maduong' mawuok en mar ni yugigi kinde duto
iwitogiga kure, gichomoga kanye, koso kenge mage magikaloe. E kindeni ma piny ngima medo rido okanda, ikedo gi midhiero mar taka mar plastik kod lokruok chal futo mar kor lwasi, yangore ni 30% mag yugi mawuok e ute thieth gin mag plastik. Nema koro lero ni gimor ni moko kuom ute thieth pachoka koro loko kit chenro maggi mag wito taka kaka yor konyo rito alwora e kedo kod midhiero mar taka mar plastik. It's an interesting take for medical facilities to actually taking on further steps beyond just segregation and what they have usually been doing for incineration of waste. That if the plastic component of the waste, together with any other material that can be recycled, will be put aside, it will be an opportunity for material recovery. The main thing that needs to be taken into account is to make sure that all the medical waste is treated to a level to remove all the harmful bacteria or organisms that may infect even those handling the waste after that. To bende oken mana wito yugi kamano, en kauting. Kaute thieth kaka Jaramogi Oginga Odinga, Teaching and Referral National Hospital, osechako tiyo gi lony manyasani e rego yugi kendo nego kwiri mag plastik kod jwala mondo kik gibed manyalo ketho alwora. Wang'e maber ni plastic waste gin waste manigi rach mang'eny e alwora. Gin gik mok tow kendo ginyalo tieko higni mang'eny e lowo. Wan gi machine kaka joTRH marego plastics gi into harmless and smaller particles. To samore go yugi gi ogolo mana muya, ok ogol iro. To muya ni ben muya mok ketho alwora. Kaka yor tucho it oganda e wi takagi, jolony ngima kod thieth mag oganda kotelnegi kod Pamela Awuor Still yango ni pachoka mangima kowuok e ute thieth mamalo nyaka manie kor gwenge. Ote achiel maduong' en pidho yugi ka yugi kendo kane kama owinjore kode kaka yor chiwo yot mar witogi kuonde makare. Anya paro ni kinde moko nadhi anyiewo test mar malaria to kana tieko to nadwa dhi wito gino e bin e jikon kanya mane pacha oparo godo ni to kara gigi kata mane iutewa wanya bedo ni wahinyo kata jok makonyo e otka kata mana jok ma ang handle yugigo ok en mana e hospital kende, en responsibility mar kila ng'ato. Ok en gimoro mwanyalo wacho ni ne mamoromo police environmental preservation. Pamela Gilange dhiyo ndamo mararieya ka gitiyo gi tuke mag sinema mar puonjo oganda e wirito alwora ahinya to taka mawuok e kuonde thieth. Plastic moloyo hinyowa kabisa nikech we rely on fish from the lake. To yudo ka kanya miyude ka plastics ng'enye ma okoromo bedo ni gima kamano timore. Rech mochamo plastic no mwachamo medo hinyowa. Awareness no ne koro wariwore gi jo Misango Art Ensemble youth man kanyogo mondo gitemie tugo moro manyalo puonjo gigiwegi kendo goganda ma iye Kisumu ka mondo wane kaka wanyalo change behaviors wa. Kata mana goro e korudi mag ute thieth bende itiyogo e chwalo ote makama nikech gorogo oting'o kido kod ranyisi man kod ote e rangi mongorore manyiso kaka inyal pok kit yugi mar reso ngima kendo rito alwora. Information that the mural got will really empower the people around, more so the health workers and the patients, because now they'll know how to manage their waste which comes from the hospital. I think there are better ways that they can use apart from incineration. Makanga to donjo to neno to ibuok ni to gini to wachamo. Maka ineja with waste no. Ine affect psychology ni no koro metim kamano. E kindeni ma jochiw thieth sani medo tiegi e wi kaka ginyalo wito taka e yo makare e sama thieth bende dhi nyime. Chenro mar wang'o yugi e osiptende pod en midhiero mogoyo tach kaluwore kod iro mawuok ma jolony koni medo ketho alwora kendo hinyo ngima oganda.
Yes, incineration is one of the methods, including autoclaving or shredding them. But incineration also has its own side effects or negative challenges in that, as you say, when it burns, the fume goes out into the air, becomes harmful again. Koro adwano bedine nitiere standardized approach to handling waste management in humanitarian settings. Nyakasani, yangore ni piny Kenya pod nigi midhiero mogoyo limtidi nikech onge mar lony minyalo tiego do taka ma ok tow kaka plastics, jwala, taulo magria kod taulo miboyo godo nyithindo matindo. Ka bende weche mag onge kuonde moyedhe mag wito taka gi mong'ere kaka landfills kaluwore ni kuonde ma jopiny osebedo ka wite taka go ok ni kare. Yugi gi koseng'adgi to ing'adogi matindo tindo makoro ka gibedo mang'eny to waduoko gibedo matin, koro bedo mayot mar mondo mi wakawgi ka kwadhi witogi e damba kuma witogi. It is designed in the landfill systems that those ones will be trapped and collected and utilized or treated further so that it does not harm the environment. Unfortunately, we do not have what we will call the landfills currently. Jolony koro jiwo oganda ni bedo gi yugi ok en mana chilo modong' bang' konyruok gi mwandu moro, to en ranyisi mar kaka ng'ato ang'ata kawo ting' mar wito yugi kuma owinjore kaka yor konyo e rito alwora. As we are calling out for beating plastic pollution is if I'm generating my waste, plastic, organic and the others, let me separate it into the streams that are allowed. Then we are able to eliminate all this waste from our open environment. Gimonego beno watimo kuongo en no make sure ni plastics gi wa separate from other wastes. Wanyalo tiyo kodgi in recycling. Walos kod gik mopogore opogore. Seche ma ng'ato bomba kata seche ma wache ni ochalo problem man mabor. Yet one wadak gi challenges gi on a day-to-day basis and the change starts with me. E kindeni ma piny owacho medo keto okenge mag rito alwora kokalo kuom kedo kod taka mag jwala, ute thieth koro ijiwo mondo odeni oketo okenge makare mar wetho wito taka maricho mag plastik kod mago mag jwala kowuok kuom awards kuma ipogogie kaka yorno mar neno ni giriwo lwedo kanyakla mar rito alwora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wuoth machiel kachiel no bagi boma ma Nairobi e keto ler kendo choko omenda ne nyithindo modak kod tuo ero mano mar sukari. Kembe mopogore opogore kanyakla kod skunde no wuotho maromo kilomita 12.6 ko kendo rumo gi kar romo mano ma Carnival. Chenro no chan kod Citizen Digital komakore gi Kenya Diabetes Management and Information Center kod ka kembe mamoko ka gijiwo piem momondo kijiwo pimo mondo yudo yath mar insulin neno ni nyithindo duto manigi tuo sukari yudo kony kod yath kaka dwarore. Gimedo jiwo riwo lwedo e rito tuo no kendo neno ni nyithindo makamago oyudo sir kod arita makare. We come out, all of us, for our major fundraiser for children with diabetes. We engage schools because that's where information starts and education starts. But because of our partners, and we've had partners that never failed us, Royal Service Media, we have Ministry of Health, we have GAF Africa, we have Kenya Airport Authority, and the schools and children, and so many other pharmaceuticals, we are able to keep this program going. We are grateful for the partnership we have had with Royal Media Services for over 15 years. They have been one of our major sponsors, and we are really grateful that they have worked with us. Mimi ni beneficiary wa DMI, napata dawa, and venye nilikuwa form 4 pia nishalipiwa fee term 1 to term 3. So nashukuru sana DMI kwa kunisupport.
Erokamano ahinya kuom medo mana bedo kodwa ka wadhi nyime koda weche go manyien mago mag ang'ich welo Ramogi Ler dala mar Siling e Migori kendo lendo chopono e yo modimbore mano kanyero ote mar Alphonse Omondi Kevo kantiere Migori Suna West bendi wacho ni ineno maber Jamta Wuod Awasi kantiere Boda jaela weche manyien chopono maber e gwenge mag Awasi Boda kendie ka bende erokamano ahinya Asoyo Robert wacho ni bende uluo chenro kanyakla kod Minot mano Beatrice Antis gi Mary Roda kanyakla kod Angeline Agonda Gene bende luo weche manyien mago mag Ramogi TV. Ramogi Ler kabisa mano Michael Ombogo mongere ni onyodhi winyo Jakabuoch North Sikwadhi Market. Erokamano ahinya kuom otego duto te kawaduogo to wayudo weche mag tuke. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Chon, an naneno ka gima in wi rach. To mos an nachako hero wich rach marino. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuke mag skunde mag sekondar ma Nyanza manogoya lap ma Moi Stadium Kisumu. Team mar skund sekondar ma Agai noloyo Kisumu Boys gonde 2-0 e finals. Agai makoro dhichung ne Nyanza tuke mag national mabiro timore Bukungu Stadium Kakamega bang'e dweni. Komachielo team nyiri mar Kobala biro tingo nying Nyanza Nationals bang' loyo team noero mar Sae Girls. Adwang Isoni, I'm going to a familiar ground because Kachunka Anas Mr. Koko Natero Thurugame National 8 times. I lifted the national in 2004.
I've played final di Rio. Koro kuma dhieni en kuma ng'eyo. And Jonyansa, you come one, come all. Ubiro neno adhula. Kanyo bende mochepo godo e giko weche manyien mago mag ang'ichwelo wachak warad sa 3 otieno kuma bende wadhi yudo weche manyien mag oyimore kanyakla koda twak marwa mano mangeso kangeso kawuono watoke weche giko mag telo mag joma mine e siasa inyanya joma mine matindo mano bobede chenro mar mine wacho nyinga Jael Lieta jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka warad sa 3. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*.